Ramogi Juang. Bende wantiere gi weche moluoro somo. Ahinya e county ma Migori. Odiochieng' ma kawuono duonde mag jopuonje, mano bad duonde mag jopuonje mar Kupet kanyakla gi mano mar Nat, ma bende nitiere e county mano ma Migori. Koro pod gimedo dhiro kwayo margi hie en mar riwo jopuonje e Twak mar Nono Somb CBC. Nyaka gisani nyaka Ramogi Juang, ing'eyo ni jatend piny Kenya mano William Ruto ne osepuodho jokanyo madirom 48 mago task force mar ji 42 ma bende osebedo katimo nonro makoni kod kocha, mana ahinya kaluwore gi Somb CBC. Nyaka gisani bende wang'eni kaluwore gi kalenda mar somo, jopuonjre mabiro timo penj mar KCPE kanyakla gi mano mabiro timo penj mar KCSE biro chako penj makamago e dwe mar 11 mano mar higani. Penj makamago biro bedo karumo chieng' tarik 1 kata 2 mano mar dwe mar 12 mano mar higani. Kata kamano nyithindo mantiere grade 6 kadhi grade 7 mano higa mabiro, bende gisani bende kalenda mano mag penj bende koro nosewuok. Kata kamano bende wenge duto te bende pod ng'iyo task force mar jokanyo 42 ma bende nochuogo kod jatend piny Kenya mano William Ruto mar ng'iyo nonro mar Somb CBC. Ponono ni piny Kenya biro dhi nyime gi somo makamano kata oyo. Kopogore gi manya kwa Ramogi Juang, bende e county ma Migori nitiere pedha